Kodhi mbele ni riwruok maok mar piny owacho midendo ni Kinga Mashinani komako rekod joked ni ratich oganda wuok oko mar kwedo teko mathoth ma obila osebedo katiyo godo kuom jopiny nyaka e utegi kinde ng'anyo. Magi duto ne giwacho seche mane gibedo gi romo madundo ka gitwak e wi okenge magichano keto e neno ni oganda mane oyudo hinyruok e lwet obila oyudo ratichgi kaka owinjore. Wan gi kuonde ma wabro donje kendo yieno kaka jopiny mar sirkal wabro ndiko nyaka petition kendo kwa pani wabro wuok ka gik wabro wuok ka wabro ndiko nyaka petition ma chop ne sirkal kaka wan jodak kendo wadwaro ni jomoketho ngimagi molalo ngimagi should be compensated kendo kata ka tek wadhi tude gi migepe mok sirkal the human rights organization mondo konywa kaka wadofuatilia mondo jogi boyud haki. Koro kwayo marwa ne ni seche ma police obiro e ground, I think no onego bed ni gin gi skill moro ma gineno ni ng'ano yano andamana, ng'acha ko andamana, ng'acha seche moko en gi problem mar akili. Mondo mi kik wachop e position moro mar wanego civilians moko ma mentally challenged. Wadhi yo moro